Wadhi e kaunti ma Homa Bay Riwruoge maok mag piny owacho e kaunti no dwani od bura mar kaunti no olos chike mata weche mag kawo pach jopiny e weche mag dongruok ma itimo e kaunti no. Riwruoge go wacho ni kuom ndalo mokalo chenro mar kawo pach jopiny ok osebedo kadhi nyime e yo makare kaluwore ni gionge mar chike matayo chenro makamago. Kane giloso e romo margi e boma ma Homa Bay, jalupo jakom riwruoge go Jafeth Ojejo okoni pach jopiny onego bed ni chak kaw e kor gweng' to mano nyalo biro bedo kare ka od bura mar kaunti no okalo chike matayo yore ma ikawo go pach jopiny e kor gweng'. We have realized as a program that the citizens of Homa Bay County are not being effectively engaged in public participation processes in the county. So we organized a meeting today to create awareness and sensitize them on their need to participate in these public participation processes within the county. Wangni oken choko pach dhano kata nyondo pach dhano, en kawo pach dhano gikete kata japiny be chak ketre gima noketono. Mane gima kuma wadwa dhiye. Wadwa ni pach japiny ochak kawo e village to gima wadwa her ni sama po ikawo pach jopiny e weche mek chenro mar higni 5. Nitie gigo mokosemono go mbaka gi jopiny maber. Achiel, waonge gima chikowa mamiwa rang'iny kaka onego wago mbaka gi jopiny. Ma dho ngere luongo ni policy. Waonge public participation policy manyaka twabedgo. Mar ariyo, waonge chik moro matayowa yo makare ni ere kaka onego wago mbaka gi jopiny. Ma mano en Homa Bay County Public Participation Act. Dwa her ni MCAs obed piny to amend act no mondo ng'e kaka inyalo go kod mbaka gi jopiny. To mogik, dwa her ni samigo mbaka gi jopiny kawo maoni ma jo rowere youth mang'eny kabisa. Koro gima watemo jiwo ni all the time public participation yendi watemo jiwo ni mondo pach raia okawe gimoro amora ma joge timo. Kiko bed kata ni county government ok ne kosa wacho jiwo mar wach county government nikech kanyo mang'eny ni devolve fund nitie mang'eny, but asawacho ni even other agencies be kelo pesa gi mwalo ka, but odoro ni all the time kitimo implementation e piny ka e village level kata e ward level motigo ka our unit pach jopiny okaw mondo gik mitimogo dongruok mitimogo obed gin gik ma jopiny opuodho kata mochiwe pachgi mondo eka gikony jopiny maber.